iwuone ni chung' e yiero mar higa mar 2022 mano mar laro kom mar MCA e kaunti mano ma Migori. To niwacho motelo kanyo ni hiki natin tang'o. Iparo ne en ang'o mamono kata mana oganda mano mar yiero rowere kata mana joma tindo e lemo makamagi. Kopogore kana gi wacho ni gik matindo tindo ma samoro nitiere kanyo to ginang'o gini mamono gini nikech wacho ni youth en ng'ano ero mantiere kind higa 18 nyaka 35. Erokamano Sharon, nikech an kora dhi wuoyo out of experience gima naneno. Gima hinyo tend joma tindo e Kaluo mokwongo en resource. E oganda wa kaka Joluo wadongo gi culture moro ni mondo ibed gi respect ma dhano nyalo chiko ne iti, nyaka ibed ng'at moro mane inyalo miyo ji chiemo ma dhano chiemo. Lweti mor. And then the culture ma wan godo e Luoland, ong'iyo sana ng'at mosenyombo, ng'at mosebedo stable in gi dalani, nyaka gate moro oseyawni kanyo maka jopiny biro limi to gineno that gate. Koro ineno ka factors gi inyo joma tindo. Kech samoro kaka an TJ, gima ne ok anyisi na campaign kabisa kendo ne an the best candidate. To ji ne wacho ni nyathini ber ndi lakini onge jamna. Those aspects. Minyalo yuko ne ji. Koro kaka wanyajiwo tend joma tindo, na dachiwo 3 paths. Yore adek mwanya donjo godo 2027 and 2032. One, inya donje e dala moselosi. Kaka wach ni koro ODM ka, inya donjo as a blogger, inya donjo kaka PA mar ng'amise ng'ene dhi. Koro seche midonje e dala moselosi ni, tidhi bedo gi advantage nikech iwuotho gi resources mar ng'amoseloso dala cha. And then ji ng'iyo footsteps magi. Inya ng'iyo kata by election ma Ugunja, the favorite candidate ne en PA mar Wandayi. To iyudo ni chances mani kijana ni osebedo koyudo gi lwet mbunge matiyo. Koro mako lwet mana Lovin Losich. Mane mako lwet jinene. Mar ariyo en kawo gima ma kizungu wacho ni rebellious path. In kuma ji odhi obede mang'eny cha ok ibedie. Like sani party manigi mbi e Luo Kaluora en ODM. Koro inya yiero ni anto ada rebel gi ODM aum kata DCP. Koro ing'eni dhi mi a path minyalo nyisogo intelligence mari. Nikech ing'eni kidhi e dala moselosi, yudo thuolo mar wuoyo samo nyatami. To kidhi e dala ma ng'ato bakoro is less received e community miae, to dhi mi duol minyalo wuoyo. Example manyachiwo en kaka Professor